Ma bende wantiere gi jatend migao mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Migori, mano Caleb Opondi. Caleb, inyalo na winja? Mos ahinya kaluwore koda ng'ikruok ma koni kod kocha misebedo kiyudo mano mar tudri kodwa e studio. Kata kamano, Migori geno mara ne ochiwo makare. Machiegni twak, chal mar thieth e kaunti ma Migori to chal nade? Erokamano ahinya, Sharon. Adwa kawo thuoloni mar duoko erokamano kuom donjo e twak ka. En adieri ni adeko matin kaluwore gi challenges mane wan godo in joining the meeting. Chal mar thieth ma Migori adwa wacho ni ni kare ka gavana marwa, His Excellency Dr. Ochilo Ayacko, nodonjo e telo higa 2022, keto aim mare mondo improve services mag thieth ma Migori, ka oketo teko ahinya e building blocks mag thieth. Adwa wacho ni thieth ma Migori, ka wachako kod infrastructure, governor osetemo matek ahinya mondo infrastructures kata gedo mag kuonde thieth, nikech kar thieth mondo bi thiedhi nyaka wayud osiptal maber. Osiptendewa mang'eny osetemo mondo improve infrastructures. Awach ni e level 4 facilities ma wan godo gin 16. Ose improve kuonde ma inene jotuo, outpatients, ose improve kuonde ma mon nyuole ma gin maternity, ose improve laboratory services. Waseneno improvement kata mana e kuonde manyien ka waneno kaka Migori level 4 hospital. Kane wachako to outpatient department ne en mana kamoro matin, sani osebedo improved. Kar casualty ne wan mana gi beds 4, sani osebedo improved, wan gi beds 12. Adwa wacho ni generally kuonde mag thieth wasetemo ma kwa improve. Osiptende nitie mwaseyawo, dispensaries, nyaka ne gavana donji waseyawo dispensaries 18. Wasetemo mondo wandik jotich mondo o provide services. Koro generally adwa wacho ni aim mar gavana en ni jo Migori ng'ato ka ng'ato oyud thieth makare mondo wa meet the universal health coverage kaluwore gi the national goal kaachiel gi manifesto manoketo e kar Migori ka kanodonjo e telo. Koro aparo ni wabro neno specifics mipenjo to wabro duoko. Erokamano ahinya, Sharon. Bende inyalo mana leronwa kaunti ma Kisumo, Daktari Don Ogola, ma bende en director mochung' ne weche mag thieth, nonyiso ni kaunti ma Kisumo